Idi Amin Dada Oume ne onyuol e higa mar 1925 e dala mar Agoko mani nyandwat mar Uganda machiegni gi tong' mar Sudan. Ne en jakakwa oganda moro matin e piny Uganda. Amin nodongo e ngima mar dhier ka en gi min mare Asa Ahate mane en jathieth. Wachore ni wuon mare ne ojwang'ogi ka Amin pod ne tin. Puonj ma Amin noyudo ne tin ahinya, mawachore ni norumo e klas mar 4, kata obedo ni bang'e ne owacho ni noyudo ng'eyo mathoth kokalo kuom lony koda puonjruok owuon. Ne odonjo e King's African Rifles e higa mar 1946 kaka jakony e tedo, kendo mano ema ne en chakruok mar tije mar lweny. Kata obedo ni noonge gi somo, Amin nobedo jatelo mapiyo nikech ne odwir. Bende ne omakore gi jotend jolweny mag Ingresa kendo ne oriwo lwedo kampein kaka mar tieko ng'anyo mar Mau Mau e piny Kenya e higni mar 1950. Kane Uganda oyudo loch e higa mar 1962, Amin ne en achiel kuom jotelo manok mag Afrika mane nitiere e lweny. Mano nomiyo omedne telo mobedo jakony jatend jolweny mag Uganda. E bwo Milton Obote mane en jatelo mokwongo, nying Amin ne omedo bedo gi huma nikech ne en ng'at mane nigi teko kendo maonge ng'uono. Kata kamano, winjruok e kind Amin kod Obote nobedo marach bang' kinde. Weche ne olokore e higa mar 1971 kane ywaruok mar pesa mag jolweny mane olal e bwo Amin nochako betie. Ywaruok mag dhoudi bende nomedo ketho weche ka jokakwa mar Amin ok ne winjre kod langi mar Obote kod jo acholi mane siro Obote lwedo. Obote ne ochano mar riembo Amin ei sirkal kendo nodwaro mondo Amin otere ei jela. E Januari tarik 25 e higa mar 1971, kane Obote odhi e romo moro mar Commonwealth ei Singapore, Amin ne oloko sirkal ma okawo loch maonge ng'ama ne nyalo monje. The members of the Uganda Army and Air Force decided to take over from the civilian role because of the last arrangement which were made by the Dr. Apollo Milton Obote to disarm the whole tribe of Uganda except his own tribe Langi and Acholi. And also that is the point which brought all this problem. Ne olandore owuon ni en e ker mar Uganda kochako achiel kuom sirkande ma itudo gi ketho mathoth ahinya. Loch mar Amin ne en loch mopong' gi mibadhi, maundu kod paro ma ok kare. Ei chak lochne, Amin ne otemo mondo ji ohere. Ne ogonyo joma ne otwe nikech weche siasa. Nosingo ni ne idhi tim yiero maonge mibadhi kendo ne olando lweny mar yuto mondo odwok mwandu mag Uganda ne raia mage. Ne onyiso ni en ng'at ma ong'eyo kaka piny ringo kowuoyo e wi kit ngima mane odakie koda lony mane en go e tij lweny. E higa mar 1972, Amin nogolo chik mondo ogol oko jo-Asia madirom 50,000 ma thothgi ne gin wainde mane siro weche ohala e piny Uganda. Nowacho ni Nyasaye ema ne omiye wechego e lek, omiyo Amin ne odonjo ne wainde ni giketho mwandu mag Uganda. Okang' mane okawo ne omiyo ji mang'eny e piny Uganda ne oriwe lwedo. To kata kamano, riembo wainde ne oketho weche yuto mag Uganda nikech ohelni mane odong' chien ne ok ota maber kendo ne gikethore. Sirkal mar Amin nobedo gi timbe maundu koda mag chuno ji gi weche ma ji ok oyie godo.
Wachore ni ji madirom 100,000 nyaka 500,000 ne onegi e kinde mane en ker. Moko kuom joma ne onegi ne gin josiasa mane kwedo sirkal, jotend din gi joma wuok e dhoudi kaka Acholi kod Langi. Kinde mang'eny ne iyudo ringre jomotho e aora Nile kendo kuonde mane isandoe ji nobedo kuonde mong'ere ahinya e kinde lochne. Amin ne ong'ere ahinya kuom chike mane ok oluw e weche mag pinje maoko koda kidone mar ng'awruok. Noketho winjruokne gi Ingresa miwacho ni en e ng'at mane locho e wi loch Ingresa. Amin notudore gi Muammar Gaddafi mar Libya koda Palestinian Liberation Organization. Ne olandore owuon ni en president for life kendo ne omedo nyinge mamoko e wi nyinge kaka Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, Lord of all the beasts of the earth and fishes of the sea. Timbegi ne miyo piny duto nyiere, kata kamano, timbene mag gero ne miyo ji oluore. Chenro mag Amin e weche mag yuto to moloyo golo oko wahinde kod keto ohelni obed mag sirkal ne oketho piny Uganda. Bech gik moko ne omedore, sikunde nolor, udi mag thieth norumo gi yath, nderni nokethore kendo gik mochuno e ngima dhano ne okoso. Jolweny ema ne tiyo gi pesa mang'eny mane oket e bajet kendo omuom matin ema ne itiyo godo e dongruok mar piny. Kethruok mar Amin ne ochakore kane otemo donjo e gweng' mar Kagera e piny Tanzania e higa mar 1978. Amin ne dwaro ni mondo omed kiewo mar Uganda. Ker mar Tanzania, Julius Nyerere, ne oduoke kuom kawo okang' mar monjo Uganda ka okonyre gi jo-Uganda mane kwedo tend Amin. Jolweny mag Amin mane orem nikech mibadhi kod timbe ma ok kare ne olo kendo sirkand Amin nolwar. Ei April tarik 11 higa mar 1979, Amin noringo oa Kampala kane jolweny mag Tanzania kod jolweny mag Uganda mane ong'anyo okawo loch. Amin nokwongo manyo kar buok e piny Libya buo Gaddafi, kaeto bang'e ne odar odhi e piny Saudi Arabia kama ne odakie e buo rit mar jood ruoth. Ne otieko higni mane en go e ngima ma ok ong'ere ahinya kane odak Jeddah. Kata obedo ni ji mang'eny ne dwaro ni otere e jela, ne ok otwe Amin. Idi Amin ne otho tarik 16 Agast higa mar 2003 e dala mar Jeddah nikech tuo mar nyirok. Idi Amin pod en achiel kuom joma ong'ere ahinya e Afrika. Lochne nonyiso ayanga rach mar bedo gi loch mar jolweny, siasa mar dhoudi koda jatelo bedo gi teko maonge kipimo. Chakre kindeno, Uganda osebedo ka timo kinda mar gerore kendo, kata obedo ni gik maricho mane otimore e kinde telo mar Amin pod dhi nyime e pinyno. Kata obedo ni jo-Uganda moko paro Amin kaka jal manohero pinygi kendo mane kwedo joloch mag pinje moko, thothgi to neno lochne kaka kinde marach ahinya e historia mar pinyno. Nyaka kinde machielo mane en telo mar Agoko, ano chieng' makowino. Independent. Uganda will be independent after this, my decision, after I want to see that the whole Kampala street is not full of Indians. It must be proper black and administration in those shops is run by the Ugandans. Would you like to get all Asians out, really, sir? Yes, they must go to their country. Even nationals of Uganda? If they want to go, they are welcome to go. What will happen to these people if they don't go by the time they do? I think they will be sitting like they are sitting on the fire. I will tell you this. You just wait after 3 months. What will you do to them? Okay, you will see. You said you wanted Uganda. I think they will not sit comfortable here in Uganda. I will tell you this. I must actually tell you the truth. Have you asked the British to take them away, sir? That you have been doing transit camp for them if they are not going?
I am not responsible for building them transit camp. But have you asked the British to take them away? Yes, it is the British High Commissioner is here, his responsibility. Yes. I have told him. You've said you wanted to teach Britain a lesson, President. Why is that? And that is now lesson I am teaching the British. I am teaching now the lesson because I am correcting them from the mistake they had made. If they had think before earlier that there is the African here who can even work under building the railway with the instruction given to them by the British, this problem will not happen. Isn't this going to end your friendship with Britain? I don't mind ending. What are you giving me? What is more you are giving me? British actually deceived me last year, giving me 10 million pounds. They never give up to now. When I had a really very critical problem of finance, up to now. Now I don't want that man again. And now they have